Ng'anyo mar kwedo paro mar chik mane obagi chuny boma ma Nairobi. Kama ng'anyo mane obagi e yor mbui gi rawere matindo tindo nowuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda. Rawere go nyiso lony margi e bago ng'anyo maonge ketho mwandu ka gisundo piny owacho mondo wit oko paro mar chikno ma giwacho ni biro medo rido ngima ma sani osebedo matek. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en ng'anyo manochakore saa 4 okinyi. Rawere matindo nodonje chuny boma ma Nairobi mar bago ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda 2024. Ng'anyo makamano olosi e yor mbui kama oting'o mbui mar X, TikTok, WhatsApp e kin mamoko. We're coming in, we're going to learn the roots and we're going to tear down the grass up to the roots and we'll plant new seedlings for this country. It's our country as much as it's yours. Ng'anyo makamane ni kod pogro kipimo gi ng'anyo makinde mokadho. Raweregi no pogore kidienje opogore kendo keyore chuny boma ma Nairobi gino mano keto kwano bedo matek ne obila mane temo keyogi. Each generation are high tech and they know, they are so more informed, and like now, can you even say who is the leader? You can't, because it's the technological they're using. Chenro mag wuodhe kod ohala no bedo kod rochruok, kata kamano onge mwandu moro amora manoketh gi rawere mane ng'anyogo ka giseo obila kuom tiyo gi teko mathoth e keyogi kata obedo ni ne ging'anyo e yor kwe. As we came as peaceful protesters, the reason as why we are crying right now because of tear gas, I don't know. This is using force with the youths, and that is not good. Like, you should listen to the youths, by the way. They come in peace, as we only carry masks, water. For real, you see, we only carry masks and water. The reason as to why they are beating us down, wanachapa watu huku na marungu, that is so unfair. Just listen to us. Ataro mar pacho ganda mathoth ni raweregi ok ong'eyo gigo manie paro mar chikno, gilero ne gin kod lony ewi paro mar chikno ka koro gidwaro mondo mi wite kucha parono mabiro yiene piny owacho medo sure mwandu moko kendo bedo kod nyalo mar rango nonro margi e kind ng'ur mamoko. The university education is too much. Again, this bill is very punitive. You are sneaking in some clauses. We have found that you are sneaking some clauses to increase the fuel prices just to pay for the deficit of the budget. There is no service in most of these hospitals. Yes, where is the tax that you collected last year? Exactly. The data privacy, where the government will have access to our M-Pesa, they can see how we're transacting money. That already is a violation because you're violating my privacy rights. I have a right to have my own privacy. So when you are going into my accounts, looking at how I'm transacting money, how is that right? Isiemo wang jod bura mondo mi kik kadh paro mar chikno ka giwacho ni yiero mabiro gibiro timo kaluwore gi kit telo ma jod bura go nyiso ahinya te paro mar chik mar omenda 2024. Our MPs have forgotten who put them in office. We are the young people that employ them. In 3 to 4 years, they'll come back to us selling us building castles in the sky. And we're here to tell you guys that we're tired. We're tired. We don't believe you. MPs wakivote yes tunawa recall. Tutaenda tutafute hizo watu assign nini? Hizo vitu za kuwa recall. Na sisi tutavote. 2027 ni sisi tuko. We will sign up to vote and we will go vote. In fact, we will educate each other. Atamalo prochiko maroganda moyore ng'anyo makawuono nyakuro mgaji wangin rawere matindo ginyiso chir marge ni gibro dhi mbele gi ng'anyo makamage ka penjo maduong' en to bende sirikal biro onjo duond rawere matindo. Lydia Okeyo, Ramogi TV.